moko twaka uono nikech an okaw kodwa ni wawinjire kodo. Mopogore kod mano opogore kod gima status nyakona magajuange. Ineno ni ratiro yiengore kon mane. Koto nitie nyim komiti malo national Kenya. To wacho ni nitiere kosa maduong' kod national treasury mar medo officers chigni nyadidek. Ko en be mare no medi. To se ndiko na national treasury pok oyudo duoko mochwiny. Ken mangiso nango. Wan gi sirkal mawendo. No, Article 226 sabarticle 1 mata sabarticle 6 mar katiba. Yes. Dwaro ni gimoro nitie miluongo ni quarterly report mar budget controller migolo every quarter bang' dweche adek ka dweche adek. Yes. Manyiso dweche adek ka dweche adek. Manyiso kaka pesa itiyogo. In fact dweche ang'wen quarter en dweche ang'wen. Koro article no require ni report no chiu. Budget controller ne appear e mbele committee kendo no o explain gimomiyo ose gik ma challenges ma sirkal nigo. Medo misara o state officers ok makosa. Gima timore en mana niya en makosa kopo ni msara no omede to the extent more interfere gi performance mar sirkal. Budget nigi two angles. Budget mokwongo nitiere recurrent expenditure ma en pesa osara, en osara gi gigo komitimo. An mar ariyo nitiere development expenditure. Development expenditure en migero godo gik mwaneno kaka koro owuoye gima nyaka ne wuene. Koro mar osara yudore e gimiluongo recurrent expenditure. Yes. Budget ne chotere parliament. Parliament ema nokalo budget. Kendo ka nokalo budget nokale gi challenge mano parliament kena paro niya ok en mar ana wuon kata ma president wuon mondo mi decide ng'ama medo salary kata ng'ama ok med salaries and remunerations commission sama state officer owacho o declare ni nitiere kaka osachi medo didek to okone osara ni mare ma oyangore cha moyudo moro ma wiye ne okoyudi ineno process mar medo msara okang'ang wuo. Process mar medo msara itimo gi SRC, yes. Salaries and Remuneration Commission. Koro tiende ni ka budget controller no sechiwo report ni nitiere msara mimedo to parliament koro committee nigi duty mar luongo koro SRC mondo explain ni msara mano medo gi where is it then ka osebiro tichaki penjo the treasury. Erokamano. En mar bunge gima nyote